celebrity gossip, we just tell them if there is something wrong or maybe if there is something good. Here we speak it. I'm called mcomarinash, the truth meter. I'll tell you. Celebrity gossip every Wednesday usiku. Mwako nini? All right. Karibuni sana. It's another Wednesday. As usual, we are bringing you the celebrity gossip. And today, our guest is already here. Is called Denzey Wuod Nyakochieng. For those people that are seeing this program for their first time, what you can do, subscribe to our YouTube channel so that anytime we are live, you get to be notified. And I can't also leave without appreciating that I've just been hosted by Life Dream Studios. Life Dream Studios is located along Kangudo Road. It's in Kayole Junction. So if you are an artist and you want to produce one of your best music so far, you can just come here. We are here live, and maybe sometimes you are really struggling to see me, to get me, maybe some promotion and the rest. Tuko hapa Kayole Junction, hapa ndo nyumbani kwa wasanii. So those people that are maybe willing to produce their music, you can come here. Life Dream Studios, headed by Feli Engineer. So before I proceed, I want Feli to come and say hi, then I'll introduce my guest. Feli, just come and say hi to these people before I introduce my guest. Feli Engineer, please greet these people before I officially bring my guest of today. Okay, na wasalimu wote kama mko hapo nje. Life Dream Studio ndio mambo yote. Naomba mkuje at least to associate, mtoe ngoma, to support, even sisi pia tutawasupport. Alright, that is Feli. So, Feli Engineer mwenyewe. Feli Engineer mwenyewe. Wale ambao wanasema Omari, ile japeto ulitoa kwa studio gani? Huyu ndo engineer mwenyewe. The studio is called Life Dream Studios hapa Kayole. Yeah. Wanaweza kupata pia kwa mtandao? Mtandao Facebook. Ukiingia Facebook Feli Engineer. Feli Engineer. Ukiingia Feli Engineer, unaingia Life Dream Studios, pia kuna page yake hapo. Ingia tu hapo utapata namba yangu. Right. And then tutaongea. Alright. So Vile umesikia, that is Feli Engineer. I want now to introduce my guest. My guest of today is called Denzey Wuod Nyakochieng. Denzey Wuod Nyakochieng is coming now. Now, for those people that maybe are just seeing Denzey Wuod Nyakochieng, what you can do, go there on his YouTube channel, subscribe to this guy, because we want to nurture these guys, those people that are having the true talent. We have so many people that are having talent. The only problem that they have is that they lack the platform. They have not been exposed. So today, come with me to hear the story of Denzey Wuod Nyakochieng. All right. My guest is already here, and I want him to introduce himself for those people that have just been hearing about Denzey Wuod Nyakochieng. The guy is here. Denzey Marwa. Yes. Hey, baba to ibiruka. Hey, mano bezuja to mi awakozo yango wangu daga matene. Hey. Ingi amat luor. Anana sawa ba. Otherwise idi nango. Adi mabe. You can Nairobi teri nade. Nairobi kaka war. Ndalo bana donjo nade ko chapa maraj bwana. Nairobi chapa bwana mawachuni magita ngogi bwana. Mana na the dala tachaka kono Nairobi ni no. That one cannot happen in the area of triangle. Gigingi yoga ngia ba. Yes. Isengi yokode kumakuri chupini. I'm fine. Okay. Basi ngama winja kanyo maybe bikore kidonjo maendi wendo makawuo no mawango kaendi lungo ni Denzey wuoi mand samo mandawe. Wuoi mand sam front and back. Hey. Kwa wale ambao wanatutizama pale, kwanza tunataka kushukuru sana kwa sababu tunajua vizuri ulikuwa na vitu vingine ambavyo ungefanya, lakini umeona ni vyema
kuja hapa utazame. Leo tuko na mgeni wetu hapa anajiita Denzey. Denzey ni mwanamuziki, anafanya vitu kalikali pale YouTube. What you can do to support this guy, just go there on the YouTube. YouTube. Tafuta ngawacha Denzey Wuod Nyakochieng. Denzey, not Denzey. Oh, ni melungi ni Denzey ya. Okay. Akato. Umeshida. Tekni Giwinjo gimowacho. Bas, ujumbe umepitishwa. Omari, kisada ni ba ingele bwana. Kona ne joge ni akankej mine kingele. Kia ube tadi kweri. To ko puri to kia ube. Tangi agdi ko ni bwana medembele gingele. Igi kuro Denzey ne nyinga manyinge. Masani ko poni ati chunyo lor na orone pesa. En ngawa mani gipani. Yaani yoro na pesa mungu. No. Ngiri ka oro pesa no geti ne penje. Because mano nyizo ni ati kora sengeyo. Okay, an gi nyinga. Mane mamwa gi babu miya. Iluongo ni Duncan Wuod. Duncan Wuod. Yes. Gini bor gi Denzey Wuod Nyakochieng. Ang'o motimore? Ere kaka batiso ni obiro? Okay, ngeni thum nigi nyinge. Thum nigi nyinge. Koro namanyo nying moro ma onge ng'a osetiyogo. Nadwa na bigi nyinga. Ibigi mari. Yes. Iwe luongo ni atikia ni basement. Basement igombo ni bed basement yudo ni basement no se kawo. Abe nadwa na baby agi mari. Idwogi wacho ni hawa koza luongo ni Dan Safer. Tiparo ya ni tie safer wora dieda. Wacho ni bas. Okay. Ankora dwa luongo rani ni jalamo. Tiparo ni jalamo ng'eny. Wan go ema jalamo, wan go nyi jalamo. Aro ka jalamo. Koro wacho ni Denzey Wuod Nyakochieng. Denzey Wuod Nyakochieng. Denzey Wuod Nyakochieng ni jakanye. Aja Kabondo. Temini saki nyongeli ni ati ujumbe imepitishwa. Wangeli do pitisha kodi. Moda Kisumu. Moda Kisumu amanu tinyatemo. Kendo modongo Kisumu. Mano tinyatemo. Nitie nyathi moro mosiepa kabisa iluonge ne ginene. Iluonge ne Oleng to dwaro no dak ka be mang'eny koro dhi otemo Kiswahili tame. But kano dhi Kisumu sanene ka beto dhi maber. Oleng to dwaro pongezi popote ulipo. Ingamo neno Oleng to dwaro tafadhali mose koneni kawuono na neno Omari ko mosi live. Kuro idak Kisumu mang'eny emidake. Be madonge be masome. Ang'o miyo ni dhi somo mana Kisumu tiwe gine wajoma be ni nise winjo ga chon ni gi do to gi oswayo ado ka wacho marach bai man mapenjo keche aseling iwinjo kaka jomoko wacho ni Josia golo jothumbe mang'eny Josia golo kia ema wuok ka to oma be ni emben kom jojugi be akono mano is advantage kazo marariyo gikia Kiswahili kora mae gima de be ni nogoli koni kusango monogoli Kabondo tidhi masomo Kisumu. Ok waluo mama gi baba. Okay. Kenyathi to mama gi baba wodak Nairobi. Indi dak dala itima. Kata ano yana dak Nairobi, okada gichega Nairobi. But gimomi okada gichega Nairobi en mana nkech poka nyombo. But ka yuru dhako ne pap odak Nairobi. Idak gichegi to poki nyombo. Wacho ni okada gi dhako Nairobi. Gimomi okada gi dhako Nairobi nikech poka nyombo. But ko pole nyombo to dak Nairobi. Mano nyiso ni nyaka nyithira Nairobi do. Correct. Inga maneno wakanyo endo maendi luongo ni Denzey Wuod Nyakochieng, jago mamit ahinya e thum. Tafadhali, kikangu kawe moro. Jago mamit ahinya e thum. Iwinjo e thum mogo thum moko mamuol mokwe maber. Video bogolo manoma. Koro, ere kaka ngimani ubiro makuri bedo jathum. Okibedo jakuo, okibedo japasta, okibedo japiko, ibedo jathum. Okay, mokwongo. An dalwa onge ng'a wer. Mano mokwongo. In kendi ema wer. Koro manyiso ni wer moro ma jiwecho ni in kendi Yesu kimi kodo wi. Koro in wer nango cha. In jodala u koro wer kendi. In kendi da ne mi kuongo wer ka. In kendi da ne mi kuongo wer ka. Then second. Ang'o kopo ni ng'ato ne onge mawer dala u. In gini uyuani kany. Okay, anya wacho ni ma mech ma Nyasaye omiyo. Yeah. Okay. Koro ni wacho ni mokwongo onge ng'ama wer dala u. Second.
Second, anonge ng'ama setiyogo. Jathum band moro amora masetiyo. Ing'awe mawinjo ka lieto gine. Ikoni inonge ng'ama wer dalau madang wach ni ne kopo. Mar ariyo onge band ga misetiye madang wach ni dongorie. In iluongo ni ati in independent. Kamano. To gi sani in ng'ama nigi band ne. Okay. Okay. Band to pok achako. Lakini an gi nini mar chake. In gi lek. Bas. Maria mbele kaendi. Kamano. Koro ere ang'o mono mori ahinya makoro iwacho ni bwana an kaka an Wuod Nyakochieng achako wer. Okay. Gima nomora. Mokwongo anya wacho ni an wer nachako chon. Ok nachako sani. Wer nachako kani school. To nokosebedo mayot. E ngima kanyo nikech inanda mama gi baba. To gine magi itimo ni achiel ariyo adek. Yeah. Koro ng'eni ipuonji ipidhi to chak idakwa pesa midhi rekodo. Ok oyot. Otek ga. Koro kanyo nochuno ni ka na wera gi wach school. To ne awacho ni koro thum ni gima dadongo. Ng'eni kiwacho ni weri gi wach school nitie jok moko magombo ng'eyo ni Denzey ni en nogo book nyaka e grade maromo nade. Jigeri saboro kiwacho ni ati an ka koro nasewe school. Koro samoro japuonj moro be koro penjore ni yawa. To nyeni mawacho ni owe school ni. Dong nyeni wadhi gadhi nyaka grade maromo kama. Koro emomiyo wadwa ni wang'e matin. Okay, kana setieko wach na mar school. Konjogi ni go book nyaka form 4. Okay, gige form 4. Form 4 hapana. Itimu penj mara boro. Kamano. Okay. Koro kana segi kanyo. Achako wuoth mar thum. One by one. Iluongo ni safari ya muziki. Kamano. Koro achako wuoth. Aneno ka riwruok e teko. Amanyo yawuotwa moko wan ge gweng' kanyo. Nwa werego. Koro gengeton bobiro. Gengeton e gari mane jiidho. Kale kadem kakofute kum kulanda nyuki yani queen bim. Koro wadhi mbele gi gengeton. Uchwado genge matin. Ma ogik kama koro orumo. Gengeton koro kao kore. Seche ne koro ng'ade. Jo agra wacho ni koro sa ng'ada. Bas. Koro sa umayo gengeton odhi. Sade. Koro iwacho ni bwana anto kadhi gi gengeton. Ka gengeton odhi adhiya nadong'. Koro kae naduogo bet piny mos mawacho ni dang'e dachako moro ganda luo chon. To sa pok okethre. Podangima. Koro achak safari mar Oangla. Adhi achako gi rumba. Rumba not Oangla. Rumba. Nyajaluo. Kulu rumba. Kionyi nago matin ka kode kanye gini ong'we yamo mari. Rambanya ine masungi gi thuma Nyajaluo. Rambanya ine masungi gi thuma Nyajaluo. Hao kwaro nang nyako malake tar kapamba rambanya nao. Nyako madende yom kabudho kwaro na. Koro yawa ni nyako mopaka mano be pod ringo ya wawuoyi. Akia gima nyiri dwaro. Koro na awacho ni a shift. Awuok e gengeton. Awera gi bongo. Aduogo gima iluongo ni luo music. Luo music. Koro from ka agolo Nyajaluo. Mabe ji nok par na nyalo golo gimoro aila no. Embe ni gole gi video. Maliete entie kanyo gi video. One bwana. Koro kana segole nayudo ka ji omor gi gima timo. Mambe ne meda mijingo. Ya. Koro wacho ni kara mae gari monego bed na idho.
Iyudo gachi. Bas. Iyudo gachi. Geche mine idho ne teri kundo mok dheye. Bas. Yeah. Wacho ni mae kuma bed ni abete. Koro studio mana tiyogo be nitie kaka ne okwaduogo winjore. Mago to koro ne wechewa. Kona wacho ni awinjo ga ng'ato ni sauti rumba. Otis. Nalono kido marero wuok. Momogot. Marenda. Odendare. Koro kido marero wuok awacho ni wamanya ne ng'ano. To amanyo ang'iyo awacho ni namba nere kaka dayud. Koro wuotho chimo Facebook. Wang liech. Ikoni ichiko wuoth. Ichano wuoth maber. Timako wuoth badhi Facebook. Bas. Kora agik Facebook. Kichopo Facebook miwacho ni dong ma in. Kora chako manyo. Mae ni luongo ni Denzey Wuod Nyakochieng mana kaka winjo no. Wacho ni luongo ni Denzey. Why no is silent. Denzey Wuod Nyakochieng. In minene kako ndwero wach maler gimitim rege YouTube kacha ng'iyane no timango kasi duogi timiwa comment piny kanyo no endo meluongo ni Denzey Wuod Nyakochieng ogolo gik maler mokalo gima morago en ni most of her songs ogolo gi video mano endo miyo uso bedo mayot kata ne ng'at madwa timo promotion e Ramogi TV e Inoro TV to kod kuonde mopogore opogore gima chaka koni joluo wani wende mag luo en wer miluongo ni it is rich iwinjo nikech king'iyo kachacha igoye go yieke igoye ga jawa igoye gi bul mano miyo wawinjore nyaka abroad but most of our upcoming artists ok gol video ok giti matek mondo at least gigole gi video mamiyo use bedo mayot lakini jamba maluongo bathakani osetemo matek ni en ng'enygi to golo gi video maler video mondisore maber kaso Nyasaye nosemiye den mopong' maber mawuok e kamera ring kaje YouTube ting'iyo tiduoge comment kanyi kona ni nene nango koro wacho ni chopo e Facebook Pass. Ge data full. Iyudo Omari kalo Amenyo. In menyo amanyo Otis sauti rumba. Otis sauti rumba. Ayude. Koro wachako chat gi kanyo. Gima nadwaro maduong' nadwa namba ne. Mondo mi ayot kaka wanya wuoyo. Kode. Yeah. Koro ambe napenjana ni to ng'ani be chieng' aromo. Roma we kata golo ni wer. Bas. Be chieng' waromo. Oko awacho ni wachok che. Koro kinyne nang'iewo credit. Magochone sauti. Momako simba. Mungisa ni adhi nyaka Kisumu from Rabur. Remember nadak Rabur. Be kama donge, be kama ji ong'eya maber. Koro from Rabur to town Kisumu. Ongisa ni kachopo Kondele tagochne. Achopo. Agochone mobiro. Koro kane luore gi yuto mara. Nechona ni nyaka wago mbaka kode. Mondo standard ne orom gi yuto ni. Kamano. Orom go fuko ni. Kamano. Awinji. Koro nwago mbaka gi sauti. Wago mbaka mungisa ni dhi dala gimiyudo. Iduogo ati. Thank you so much sauti rumba popote ulipo. Mage jok ma wan wadwaro. Ineno piny masani ni ijaluo mawinja maler kech gina wacho gi dhod nagi kopo ni in gi yo moro matin minyalo promote go ng'ato tafadhali konye nikech kia gi mang'ano kiny ne bed kiny. Koro sauti kana dok dala abi atemo nikech jadwar chuny ok tho. Amanyo ber. Atemo matek mana yudo gimoro moko. Yudo gimoro matin. Kiki wuoe. Yudo gimoro matin. Bas. Idok nego. Adok go. Koni jatelo. Mae moyudore. Mae mayudo. Wachak tich. Okoni ni sawa. Koro kanyo nwago Joy Nyarasembo. Mani makoro igolo go wangla mokwongo. First wangla na. Remember ni awuok e Gengeton. Tago rumba then. Koro idwa shift wangla. Koro adwa nyiso ji ni ago wangla. Ago Joy Nyarasembo. Joy Nyarasembo. Ge am single. To nokobedo mayot.
Sauti noyudo wuoth moro matin Nairobi ka. Koro nobiro ku. Abi awacho ni samodhino wamany go gimoro mondo koduogo. Yes. Watiek go balance cha. Balance, yeah. To tim nago mastering. Nikech noyudo kaka warekod kawuono to kinyne oyudo safari. Nariembo dhako moro koro naloso wenda moro miriembo go dhako. Anyalo parani mana luongo Sauti mondo bi ola to ariembo go dhako no. Sauti, thank you so much. Ungama kuluong to biro. Koro kano owuok to ne nitie osiepna moro be ma en owadwa ma be ni e yot luongo ni George Otieno. Nong'isa ni adana mi support. Kono miya support. Tawacho ni sama Sauti obet Nairobi ni nitie Denzey Wuod Nyatanga. Bas. Denzey Wuod Nyatanga. Koro Jeff Bobez Kisumu. Be machiegni. Koro awacho ni wewe watim kode embe interview ni. Tim kode gine matin sama ngane onge. Sama Sauti podonge. Koro nadhi kuno ago ohala mar hera. Jeff be na fine. Jeff be na wuoga sem kaluore. Ing'eni adier mari ema miyo ng'ato konyi. Yeah. Ko nang'isi adiera na. Mang'ise ni anan kama adani walos thum. Nwago thumbe ariyo kanyo, ohala mar hera gi nyarabando. Gisani in gi thumbe edite YouTube. Gisani an gi thumbe abich. Man gi video te. Adek nigi video. Kamano. Ariyo onge godo. Kamano. Bas mana kaka winjo no endo wan kata dang wago mbaka kanya kurucha. Kata wago mana nyaka kiny. Kok mana support maru. Wana kaka wanne. To ka wuone mowuok oko muwacho ni yawa wakonyuru nyithindo gi. To wabiro dhi mbele. Nikech luo ka endi iwacho ni there is no other rich community than Luos when it comes to the talents. We people have the talents. It's only that we don't love supporting one another. But if we can change, because we know generation goes and come. So we have another generation. We youths that are here, we are the ones that are now popular. And we are so many. So when we support one another, then we can go far. We can go very far. Ano kaero jok moko mabiro pado kori ni Omari, you are talented and you go far. Tokne kata gigeni. You are talented and you go far. Una mumewa fair by liking. Kaka sani wacho ni wan gi Denzey ka. Idhi YouTube kacheche ima. Kopo ni se subscribe. In gi right. You have the authority. You have the mandate. Marco no jamani no defa nikech ni se subscribe, ise like, ise share manuo aromo kode kumori kona ne you are talented and you go far. Kasa kunitaka zimbi ayudo ko ki subscribe baba nanjawi kumaro ko subscribe mokuongo subscribe ne jamani iwinjo nikech pinyu biro mar online sani ingi subscribers adi. Okay, an gi 1.16. Oi 1.16k manne wachope uruto wachope urutu. Watch hours hapa ni an gi 2000 odonge to kende mondo donjo mondo koro timne kamacha kose timne kamacha to koro ng'ama ogo dala ne onyalo yundo matin to wamedo push dong kamano idwaro mana 4000 watch hours an kode kacha 200 malito man late Late Omera. Ojiwacho no Omari we wuoyo marach kamano. Omari forget. I forget manankeji kaka you subscribers take. Otherwise, jok moro timo kabaro. Gato no wacho Omari we riwo bwana wanjo thum weri bwana kano kiwinjuri gi ema wuoyo gi ema. Ema no kotimo maber. Kori wacho ni igolo thum gi Wuod Nyatanga. Sauti be koduogo uchaku tieko kode. An abeda thuolo e utego te. Okay. Mano gima ber mokalo. Koro nyaka gisani ni endi. Isebedo makoro to ing'ama iluongo ni jathum. Ing'ama sani ni japenj ariyo. Ing'ama sani waluongo ni japenj ariyo. Jakabondo to gi jathum. Iwinjo? Jathum bedi. Japenj adi ariyo. Jathum. Jakabondo. En iwinjo ka field ni odhi nang'o.
nitie gimoro ma jomoko nyalo wacho lakini wan wanyalo wacha nikech okwane thum. Jothumbe ok oherore. Jothumbe kire in iwinje nade? Iwinje nade sama koro idhi ir jathum wadu kata samoro idwaro kony moro kata samoro igolo thum ere kaka iwinje? Biwinje ni in maber gi jogi koso nitie kaka nitie? Okay, an to dakane rach moro amora ma an go gi ng'ata ng'ata. Yes. En mana ni wanyalo wuok kama to gima chunya paro kodi ok ing'eyo. Yeah. Mano e gima an anyawacho. Koro in gi kori to oler. En mana ni koro chuny ng'ate ma ok didonje. Ok ding'e gima oparo kodi. Onge gima rach. Ana kono ga ji pile pile ni daher mar mondi advice kaka idwa na wuothi, advice timbe ma idwa na tim, jok mi idwa na wuoth godo. Samoro ayudo pesa na morere kaka atigi pesa ni. Ayie ni imiya advice, lakini kapok imiya mogik penjira ni to be watna. Koro en challenges mage meiro moge thum ka being that ni jogi to pok ichwanyri godo onge ng'ama usegwaroru go. En challenges mage masani kori nene thum kae medang wach ni Omari kata ng'ama dwa donje thum ikono mera imi dwa donje thum mako kanyo no magi again. Okay, an ng'ama dwa donje thum mokwongo ok dang'is no we ok odonje to donji ko ng'ene nitie gik ma nyaka ng'eyo. Odonji ko ng'eni en kinda gilam maber gilam ema chopi kamoro. Tango mi unu siko mana ni ati kenda gilamo to nitie gik moko mowinjo ka ni ati kok manu chode tok dubed jomoko to lakini kamera ko penju kenda gilamo kamera moro gi microphone moro kuseneno en mana kenda gilamo to gik moko nitiere miwacho kania joge achiel nyaka gibed go chode, ariyo nyaka gibed gi pete moro lwetgi. Gik wada ko kon ni bwana ng'ama dwa donjo ikona kone ng'ama dwa donjo nitie kaka yudo pete, mar ariyo nitie kaka yudo chode. En mani kinda gi lam. Okay, Omari ana dang'isi ni eneno mokwongo in ionge pete. An gama an ina sacha ini onge gi pete. Pete ni sandi rach mang'eny. Pete makata dwa manyo moro bwana jok marwako ni ji pete go miya uru pete moro. Okay, wachako gi wach mar chode. Chode to en gima ng'ate maneno ochote no chot makati tingi tere kanisa pod otheka ba ikoni kati tere kanisa pod odhi machandu cheno onge lokruok. Onge gimoro ni jo angla ja chode onge. Macha en ngima ni ne ming'iyo ni matimo marach matimo maber. To maka timo kama adhi yudo ber mbele. Koro gimoro amora ni gi ber gi rach. Ma isani kuponi wach miyo moro koro nigi pesa nikech anto pesa mamanyo anta jakono ga jothum moro amora ni kuponi ati ng'ato approach man gi pesa nabiro Nairobi ga mar manyo pesa mana dier mantie okono ni Omari mai gari masegomba monda bed godo kasto ot moro miya matina we chulo rent kaka chulo Nairobi ka kasto odane makura loso part mo matina dhi ga live anatie ko live gari kwa manya mine go poko approach rocha. Yawa dong gimatek ni manok dau ng'ama kunani ata yudo dayo apiny ma doponi dau ka dau koponi ati ni manu dau takoni mani miya respect nikech akwaru miya respect ni Omari yudo mama moro o mamau kiyena ni mano mamwa tok ni bawe akoni bas koro an babau koro miya dwe lakini ko yudo ni oken mama u kata dau indo koro nyalo jgora kodi marany ge seche go be an ge pesa in koponi miyo moro approach ka wuon an Omari tadhi yie. Okay, ing'eni e thum ka wangle winjo wagi baba mine nyiri koda yawuoyi. Inyalo wacho ne iwinjo gi jok mopogore opogore kamano age matindo madongo kamano. Ere kaka mano relate gi miyo madwari?
Odware yo mane? Awacho ni Bwana Denzey, anadwa ni bed koda gima onge go en jadiana. Yen odwa ni bed kode katikoni manise nyombo. To koni abasa anadwa kata ni bed abed dak chegi marareyo but ineno gik machandi mag bandgi adhi nyiew ni te. Adwa nyiew ni kumoro bidag Nairobi ka imbi chal jothembe moko. Kebisa nyero no? Gik miwache mamora. Like igombo gidonge. Gigo tigombo. Anan yora. Okinya gombot. Denzey oramore mumo wiye piny ni en to kodwar miyo. Itamre? Anan kama mana ka ingeni kinyalo nitie kony mopogore. Ok kony mikonyi ni ng'ato nigi geno. Omiyi to gimong'iyo nini be omige ochalo loan. Sama tini nyapirige, sama tini nya opiri kopono neno kiwalo ok imiera moro monodwaro. Iwinjo? Ineno jok miduogo ipiro giwalo. Osemiye to duogo walo, yani opogo hera. Donge iwinjo ka wacho ni ikawo hera we oko chuonyono gi buru. Iwinjo? Koro samoro ibo miye hera dijak imoyo. To imoyo idhi ting'o jomoko gi gari to gari ni bimbo mi. Emomiyo jogi duogo moi kata duogo piri. Koro in kosemiyi teleng. Iwacho ni an koro ng'ama miya cha mitimogo. Omari ng'a konyi ok ng'i ngimani. Kawuok na konyi to kang'e ni Omari nigi dhako, Omari onge dhako. Awacho ni gima ng'ane timo tije motimo ni berna. An gi chunya aneno na support gi gini. Sama podi wuoyo ni ng'eni gino kele point moro. By the way, mita muri malich kamani. Sama uchigi wach in dhako. Apok to makolo. Tupoki makolo ng'atu yawa. Ne weuru sa Denzey an bi urira an ma wacho an Omari kawuona tingo kiful kawacho ni Omari adwaro miyo mar pesa kaweuru anduga sitingo kawacho weuru sa Denzey. Bas ingama wuochwa kanyono eno ma iluongo ni Denzey Wuod Nyakochieng. Denzey Wuod Nyakochieng. Na koni mondo in midhi manye koche che nyalo manyo nikech otiekore gi Y. Denzey Y. To isomi ni Denzey Wuod Nyakochieng. Wuoyi ma wuoyi ma cool, wuoyi ma dende ber, manoma, wuoyi mosemi dend pesa morito mondo donji mondo dhi ogide gidende. Jama ado kikitiwe timo miya dend pesa kuonge we pesa obi to delo lu pesa. Denzey gi ni jok mosemi dend pesa ero gise chako kuno nyire. Koro Denzey en program mane be nitiere e piny Luo ka jok moko mabed dongo ma chunyi gombo ni itime go kata kolabo moro. Okay, an kolaboga. An aneno ni atim tiche mo okel gimoro. Molo wuok dhi manyo gimoro. Iwinjo azen tim tiji gimaber usre. Kendo kelo profit kende. Koro we thumo dhi. Omiya ng'ama ber madwaro. Kata we tiji ng'ato. Okel na kende. In short iwacho ni nidwa timo tiji nyaka chieng' moro ng'ato kwayi utim kolabo. No. Kani ukiwinja. Gini chanda abudho galoka kabisa. Dulu chanda. We tija omor ng'ato. Yani tiji komora tabung'isi ni Omari okwatima. Abe tija kumori. Abo kode ne. Bas. Mano to kora winji. To ing'eni nitiere samoro kwa dongo. Kaka nan comedian nan nawacho ni yawa kanyalo chopo kuma jalas nitie yawa kuma jalas. Gini an comedian tawacho ni ya kuma jalas. Ndalo moko Eriko Mondi ogolo latu. Nawacho ni bas koro mai ng'ata yani nawinjo nyaka omora Eriko Mondi otimo ne mora seriously. By then Eriko Mondi notimo ne poko chako rwako lewni moyiech ne mora seriously. Iwinjo kano Mondi poko chako rwako lewni moyiech Omondi ne mora. Iwinjo jalas mora gi chunye, jalas mora gi gik motimo. Koro ine thumka ere ng'ama be iwinjo ka mori yani mori makata ka inota ninge ka nota nyalo watch kata interview mag jalas. Iwinjo nikech ageno ni ane kaka ng'ani timo at least nyalo miya mijingo mar dhembe
dhi mbele. In kata sami yweyo jathum mane miwinjo ka donjo gi rembi minyalo bere ng'ato nyalo donjo gi rembi to kia kaka an jalas donjo gi rembi to kia no donjo gi remba in thum ka ere ng'ama donjo gi rembi miwinjo ka yani thumbe ne kata kibet tinyalo winjo mos. Okay, an awinjo thum mora mora mar luo tek ni en gi message. Otemo puonjo wang'o to thumni en ang'o motemo timo challenge mane motemo miya. An awinjo thum mora mora tek ni en upcoming en ang'o tek ni thumni bed ni en upcoming bed ni en down going bas. Okay, but down going to winjo thumbe gi teko ma gi charge down going miwa uruluor wane mobiro bet ka koru setho atemo kono down going gimi waluor kech wane mwabu bet kwa dong ka koro wasetho wane makori bo luor wa kendo sadinge kata ka down going otimo nigi moro kiwe Facebook omera wele mi ng'ato luor wame wadhi bedo jodongo mbele ka bwana ma wane makanya thimoro duoko mara iti koro bwana mani woni jaduongo mari nango no indalo go amba timbo wana makori ne amba sebo the fail koro ne down going bwana wame wadhi bedo jodongo mbele ka bwana mi wauru respect ma Kau boleh ada dia tu nak kau tu dah tu kau vikata biru iko. Bas kau. Oh, wan ka Denzey Wuod Wuod Nyakochieng. Inge aparu sauti romba. Wuod Nyakochieng. An kaka giluonga pile pile amandwero wach ni endi iluonga ni mcomarinash dhako ngode negi chake kori kubni ariyo to podi chwako sitrungi Omari chieno jemone mbele chien mwaneno mbele mwayoko lakini nyalo luonga beni the truth meter nikech ane chwanya takoni in fact an kokidwara tambo kadwari yake tho kendo everybody will know ni ano kadwari gik moko miwuondruok godo ni ng'ane duong'e no kinyise no awacha kaka sadi ajawache gambui ni hawa ema no ketho na YouTube an gino flash kumara madhiye nyaka wachi kendo embe nyaka ng'e ni oketho na YouTube ajuwajo ni ibiro lalo followers go nyaka ng'e adieri imbende koponi sani jathum moro maduong' otimo ni marach inyalo rito nyingi kosi nyalo wacho adieri mondo iketh nyingi ng'eny tigi moro e field kama koro nyaka fans bing'e ni samoro gimoro di matek bwana ti kipimo ne ng'ato to koni kike wachi ng'ane nigi fans mang'eny biro yinyi koro wuone ni sari kaka ng'ato ni e top koro timu ni gimoro marach kaka in upcoming kiwuok ne wacho ni kiki wach gino ne jibiro wey idelinga gadi chino kosi wachi joma dhi odhi Ogo ngeni kitimo maber to mana ne in owuon kitimo marach to be mana ne in owuon koro ani nyatemo nani neno ni timo maber samoro ani chunya rachna inyalo bedo ni ng'ato timo ni marach to in igi e chunyi berna dong watieko omopo bedo gi maler ka chiemo wewe wach ni bwana onge rach ibo yalo e polo kasi dhi winjo kiskoni gimoro ni dong ni winjo ni malipo ni hapa duniani ni dak ni timo ne piny kono wan polo koni donju kacha ute kaka uno umadhi chak apiny Nyasaye mana mayot kamano ng'ani no wang'ode dak ti wang'ode gigo serume polo ka gigo kwache donjuru kacha ute umadhi chak papa gino no bed gi maleti yao an tit for tat ng'ato go ikidi goe kibiro marach gi koponi biro gi anya e comments ikri nikech an to ayany ne machulo god Nairobi ane kumani ga kete wan ka endi gi Denzey Wuod Nyakochieng gi mitim di kacheche YouTube adwa ni gonwa thum moro achiel kapok otieko mondo biwa mos go jopiny kasto ang ni kaw dakika moro matin iwuok gi jopiny koro mondo bwaninda sani koro rach sarach ine gi thum moro kanyo mamit ma in gi simu ketnwa koro mondo wagaga manoma ka endi bas samo manyo gino no ende ma iluongo ni Denzey Wuod Nyakochieng Wuod Nyakochieng osegolo thumbe kacha cha endo okoni ni en gi videos adek ariyo audio inyalo dhi kacha cha subscribe ne inyalo dhi e TikTok kacha manye inyalo dhi e Facebook kacha nying en mana Denzey Wuod Nyakochieng oketo mokwongo spelling mar nyinga chandoga ji nyinga ok en dholuo ang'eyo nyinga en D-E-N Z-E-Y Wuod Nyakochieng Wuod Nyakochieng no to yie ni chodha ijagweng
Chodha Wuod Nyakochieng, but Denzey ento nyaka indike DENZEY. En jo musomo kawane moyienwa luonge. Sasa chalo mana ni chwada ngoma. Sibiler mana re. Sauti ya dhahabu. Ile maini sauti ya dhahabu. Kalau Mani lungo ne? daktari Marera. Daktari Marera. Embi sekondo video ne? Adiere miyo ngama gombo. Toto ere miyo ngama dwaro. Adiere miyo ngama gombo. Kendo jadwar be chunye ok tho. Ex Japan ludedo. Lando jadwar be chunye ok tho. Kasukura fuonya chula. Toto jadwar be chunye ok tho. Lando ine machunyo ieri mam. Na miera na toto. Lando ine machunyo ieri. Na miera na mam. Lando ine machunyo ieri mam. Na miera na toto. Lando ine machunyo ieri mama. Toto era rito tek mama. MC Jakalo. Alando era rito tek doli. Mama era rito tek toto. Era chalo tongo nego dembe adem. Mami era chalo tongo nego dembe adem. Toto era chalo tongo nego dembe ademba. Alando kami era na bende niri. Toto kami era na ne bende niri. Mami kami era bende niri. Maurice Ryan Rafiki kami. Toto kami chunya bende niri. Salimia Heavy J Jalasu. Tunawadoli kanga tumi chunye bende niri. Mami eritero mos doli. MC Janeko. Toto eritero mos doli. Wapi MC Asilei. Alano ane daktari Marera. DJ Naf the baddest. Toto ane daktari Marera. Salimia DJ Techniques the dangerous. Jaber ane daktari Marera. Toto ane daktari Marera. Mama doli ane daktari Marera. Jaber njiri mama. Daktari tedo gimosomo toto. Alando daktari tedo gimosomo jaberi mirima. Mami daktari to tedo gimosomo doli. Daktari oyene mulo kamodo aro mama. Daktari oyene mulo kamodo jaberi nyi. Alando daktari oyene mulo kamodo aro toto. Daktari oyene mulo gimodo aro. Mami daktari chuo kamodo aro doli. Toto daktari chuo kamodo aro jaberi nyi. Doli daktari to chuo kamodo aro mama. Alando daktari chuo kamodo aro. Hey! Sikilia niye! Hey! No, omeruseka tu studio ka. Iwachu na Hey, mami nyo ka engineer nyero kocha bwana magik moko kethore. Iwachu ni daktari tima ngono. Oyiene mulo kamodo. No. Mimi exact one. Nitiki bimacho. Di daktari ketani gino matimbo na wadwo ka dembi chen matimbo. Wadwo gini rikavale. Wazo na ngono. Daktari choka modwaro. Hey, yawa. Daktari to chuoka modwaro mama. Alando daktari chuoka modwaro. Halusi tibimu mama ya. Mami natie di mos. Nyapina mawe. Lando natie di mos. Adoli. And daktari yeni mulo kumodwaro. But you could title marwer ni lungu nangoja. Daktari Marera. Daktari Marera. Hey!
mama daktari yene mulo koma dwaro kendo yene mondo chuo kumodwaro mana daktari kende osiepa mogera nowacho ni ng'ere dakteche tiyo gi dhok moro marach okoni ni ati chiegi mikelo kanyo na mule awe ka dende ore koro achowe achiel koro kinyi cheki duoge choke menedi achiel mone dhako ni thoni e ot dhako ni dwaro nochwoe godhiambo gi gokinyi dhako dwaro nochwoe godhiambo gi gokinyi dhako ni thoni e ot iduog dhako no kinyi achwori go gokinyi okay an marani inyalo dhi osuptal ituo yes Omari kigik to iweye lwet daktari be nigi commanding voice chieng' moro koda ni law lokri ng'e kocha wena chienda ni kone to ng'ama miyo ni alonyra alokra gum matin kigik kacha inyalo dakteche kanyo to dhi marach inyalo bedo ni tuo mari ituo ma in giminya wacho en yes gi no koro penji ni unasikiaje hapa ne hapo hapana na huku hapo kuna kitu bas koro eno yiene mulo kamodwaro argi wachore gi daktari achiel mosiepe nokonya daktari ondiko ni pesa minene go bwana pesa minene nena go daktari miwacho ni consultation fee ni 500 bwana midonjo go neno daktari onge gimotimo baba kasta ayudo ka gin dakteche de Dr. John, Dr. Pamela to gi Dr. Wino awacho ni John John go Wino ni to kadwa neno adonja neno Pamela tayudo ka Pamela pod nigi lawe room kuma donjo neno kare ji chulo 500 mar ang'anga ng'eni kidonjo tiyudo daktari ka koro ni du kore nene mos gi 500 no alright maendi luongo ni Denzey Wuod Nyakochieng to mago mamit na endo iluongo ni daktari marera daktari mulo kumodwaro daktari choka kodwaro iluongo ni ng'ato nowacho kacha ni iluongo ni daktari oketo beru ataro chuo kumodwaro kata gima dange te meru ywaka iye kono chiegni mana tieko koro wan ka gi Denzey adwa ni wuo gi joge kon gimi support minyalo dwaro gidhi kacha gi subscribe ni nikech pinyu biro mar online eme yudowa online eme timo koro kaw thuolone aweni thuolone wuo gi joge one on one wuo gi joge okay. Nema fans jawinjo magwa kod johero mag thumbe mag luo ka ok un to kata wan onge kuma dwa dhi yes koro wakwayo kendo wabolore ni usupport wa e channel mar wakacha Denzey Wuod Nyakochieng YouTube channel na spelling mar nyinga DENZEY Wuod Nyakochieng yes Facebook Denzey Wuod Nyakochieng aparo ni kumora mora an Denzey Wuod Nyakochieng TikTok kila pahali yes yeah in nyaka gimanye TikTok, Instagram, Milligram, Milliliter, Hectometer, kundugo te Denzey Wuod Nyakochieng. Denzey kapok itieko ang ni kon jogi endi ni every Wednesday tuko live na mcomarinash kwa celebrity gossip. Kawuono nwang'iyo mana celeb mono wan go in the house nen Denzey Wuod Nyakochieng. Koro konge ni every Wednesday wama chenro mabiro tich adek sa 2 otieno kon jogo ni every Wednesday tuko live na mcomarinash kuanzia saa 2 usiku. Tune in. Every Wednesday tuko live na Omari Nash. Please tune in. Hey, mano me to mera ko watie ke gigire daktari chuok badwaro. Daktari oyene mulo kumodwaro. To yene chuoyo kumodwaro. Werni luogo nango gi manye sane YouTube. Daktari marera. Daktari marera. Dia YouTube. Man daktari marera by Denzey Wuod Nyakochieng. Baba ket na bwana anasiwu kadwo ke studio ka bwana ket en video ne ine machunyo yeri mam en video ne yeah ya lando ine machunyo ke tang sauti yake Denzey Wuod Nyakochieng, sauti ya dhahabu.
Toto eri miyo ng'ama dwaro. Adieri eri miyo ng'ama gombo. Kaka gombo ne. Toto eri miyo ng'ama dwaro. Bia uru. Adieri eri miyo ng'ama gombo. Swa. Kendo jadwar be chunye oko. Ex-Japan. Ludha dongo. Lando jadwar be chunye oko. Kasura funya chunye. Toto jadwar be chunye oko. Lando ine machunyo ieri mam. Na miera na toto. Lando ine machunyo ieri. Na miera na toto. Lando ine machunyo ieri. Na miera na toto. Lando ine machunyo ieri mama. Toto era rito tek mama. MC Jakalo. Lando era rito tek doli. Toto era rito tek mama. Era chalo tongo nego dembe ademba. Mami era chalo tongo nego dembe ademba. Dembe. Toto era chalo tongo nego dembe ademba.